Machiegni nyaka Ramogi e chenro mar kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wacho ni jatend piny William Ruto dagi siro twak kindgi ka olieko jatend piny ma Tanzania Suluhu Hassan nyocha ni pacho ka kane ochiwore bedo jathek e kind Ruto kod Odinga. Raila wacho ni Hassan ne obedo e Kenya kae kuom thuolo mar ndalo ariyo to nodok thurgi Tanzania kane Ruto loko toke ne twak makamano. Raila omedo ni jo Azimio ne dwaro twak mar manyo yore mag fuongruok ne jopiny ma ok lemo mag sirikal kaka moko kuom jo Kenya Kwanza osebedo kalieko. Odinga ne loso e romo mar jofwambo ma wuok e alwora ma ugwe mar Afrika. I'm here today to speak to you about the ongoing tax protests in Kenya, which will continue. With the constitutional guarantee for protests, we never imagined that police would outlaw protests, confront protesters, and kill so many as is the case now. We never expected the state-sponsored genocide that is taking place. My intention, therefore, is to jumpstart a candid discussion about this development, share our fears and perspectives, and listen to yours too. The most important discussion in our country today is the high taxes, rising cost of living, and the ensuing protests. Joel bura mag kweth mar Azimio manyocha tayo twak e kindgi kod jo Kenya Kwanza oramo ni gidoge twak e thuolo machiegni. Ka otelnegi kod jaod bura mar Arieda Otiende Amolo, jo Azimio go wacho ni jo Kenya Kwanza ok osebedo gadiera e chenro mar twak e kinde mokalo. Amolo wacho ni gibidok e twak nyaka jotelo mag kweth megi ler e wi kaka gibiro dhi nyime kod tudruok e kindgi. Wadhi nyime gi wechegi kama duol makedo ratich oganda e pacho ka KNCHR onyiso luor e wi liet mar siasa kaachiel kod teko ma obila tiyogo e gayo ng'anyo makwedo piny owacho. KNCHR dwaro ni duol marango tije obila IPOA mondo nonek kod sand mar oganda mitudogo obila e kinde ng'anyo ma ibago kod Azimio One Kenya Alliance. Duol mar KNCHR wacho ni piny Kenya ni kama rach kaluwore kod nek ma oyaye kod wach mar dhi oganda magi wacho ni medore ka oluwo ng'anyo makwedo sirikal. The National Police Service is mandated to maintain law and order while observing and respecting constitutional provisions. Breaking into homes, as was seen in Kisumu and other places, and affecting improper arrests while dispensing brutality and torture infringes upon the rights of citizens and violates their dignity and sanctity of their private spaces. The Commission calls on the police and other security agents to conduct arrests in a lawful and respectful manner, adhering to established procedures and respecting the rights and dignity of individuals. The judiciary is an arm of government and an independent institution in Kenya, and its presence must be respected as spaces for the administration of justice. Reports and recorded cases of security agents violently dispersing citizens and journalists within court premises violates the principles of separation of powers and undermines the rule of law. The Commission urges the government to ensure the protection of the judicial spaces and uphold the independence of that judiciary, allowing citizens and journalists to exercise their right to freedom of expression. Gikone to jatend Mugiki machon ma en Njenga we thuolo kod rambon gi doho ma Makadara manitiere boma Nairobi ka. Njenga we thuolo kod rambon ma siling 200,000 tok donne kod ketho abich kamotingo bebedo gi gik lweny kod yedhe mamero ji odiochieng' manyoro. Njenga osebedo tesendo bila chakre tich adek juma mokalo. Njenga nodonne kaachiel gi owadgi kod jalwedo mare. Njenga kata kamano nyocha konide tesendo bila kanorito ka ibiro we thuolo kata oyo.
Asuna West Peter Masara ochwalo e od bura paro matwak mageto konyo bila mani kod dang ni mag paro kotingo ndiko johocho kod gero kuonde mabiro konyo bila e bedo kod ngima makare mar obwongo e counties mapacho kam. Jaod bura no koni paro no biro konyo bila bedo rang'iny makare mar paro kendo tiyo ne jo Kenya kaka chik dwaro. Okoni timbe mane obila otimo ne jo Kenya e kinde ng'anyo onyiso nitie gimoro marach gi obila manyaka losi. Paro ni manyaka sani oseyudo sir koa kuom jokanyo ma komiti mar budget e od bura mamalo biro dwaro omenda maromo shillings milion 623 mondo chop kare poni opuodhe kaka chik. The police officers are killing each other because they are desperate. They don't know whom to run to. They don't know what to do. And sometimes you can hear a police officer telling you, Mheshimiwa, please, can you help me? I was told to go to Somalia border, or you go to Baringo. Let me give an example of Mheshimiwa. Because they feel like when you are taken there to be killed. So they go through a lot of trauma, and that is why I'm saying this bill, it's wrong, overdue. The mental health will also help when they go through the counseling. That now will strengthen the bond between the policemen and our community. I know your bill is focusing on basically the police officers, but I think each and every department, ministry, whatever, institutions should have a section, should have an office with a psychologist or a counselor just attending to issues of mental well-being. But just to echo what my colleagues have said, the police officers require attention. But all in all, Masada's bill, I think, will have a great deal, because then you'll cancel the policemen, you'll cancel their families, their children, you cancel them when they go to war. You cancel them when they go to street demonstrations. And most of policemen, when they're being told they're going to Mandera, they will not want to go. But if we have a system, and a deliberate system where, there's constant encouragement and constant counseling. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki kawuono limo county ma Elgeyo Marakwet kod West Pokot e timo nonro e wi chal mar arita. Kindiki limo gwengego ma kinde mokalo osebedo ka yudo midhiero kowuok kuom jokuo jamni manyaka sani piny owacho pod medo rakrego. Piny owacho ne otero apisas mag obila ma ikonyo kod jolweny kedo kod jokuo jamni mosebedo ka nego jopiny kendo kwalo jambgi. We are opening up Kamologon Forest, which has been the hideout of many criminals for years, by doing the road from Tangul to Kamologon, and we have commenced the construction of that security road today. We have also discussed with the Governor Kachapin of West Pokot, and similarly the national government will support the West Pokot County government to ensure that the same road will be extended until Chesogon. Vilevile tumesema tutaanzisha operesheni ya kutafutana na wahalifu ambao wanajificha huko, na nimehakikishia wananchi ya kwamba msiwe na hofu. Maafisa wetu wamepewa mafunzo ya kutosha na hawatasumbuana na wananchi ambao hawana hatia. I want to give you your assurances that since this operation Maliza Uhalifu started, we have had a very good working relationship between our security officers in this area and the public. Nyakalondo maregesa kachiel kod riwruog saga mar wa Kenya pamoja nolimo boma ma Kisii kama ne gichiwo puonj ne jokanyo mag wa Kenya pamoja sako mane oyawa yanga yore manyasani mag kungo omenda e yoro ng'we yamo kata mobile app ne jokanyo mar riwruogno. Kaluwore kod jatend Nyakalondo maregesa James Gishana, Nyakalondo no biro riwore gi riwruoge mopogore opogore e gweng' ma Kisii kaka yo machielo mana no gichopo dwaro jiwo puonjo kod moro jowinjo maggi.
Jonjo magegesa ne yudo thuolo makende mar goyo mbaka gi jolendo mag Nyakalondo no kaka Mcheshi Getana, Lawrence Nyakundi kod jower mathoth mawuok e gwenge ma Kisii. Egesa na achiel kuom Nyakalondo 13 manitiere bwo kambi mar Media Services. Stesheni ya Egesa FM tumekuwa na ushirikiano pamoja na Sako ya Wakenya pamoja Sako. Tumeona vile Sako imekuwa ikikua kwa muda, na wale customers ambao wako katika hii Sako wamekuwa wengi na imeendelea kukua kwa wengi, na sasa tukisema mambo ya service delivery kupitia kuweka pesa na kutoa pesa, imefika kiasi kwamba Sako ikaweze kuleta hii app ambayo itawasaidia wakulima wafanye biashara ili wakaweze kupokea pesa yao kwa njia ya rahisi wakiwa manyumbani kwao. Wakenya pamoja Sako pamoja ikisaidiwa na Egesa Media House wameleta wakulima na members of the Sako both from the two counties wako hapa hata leo. Kwa hivyo that is a big thing, ikuonyesha kwamba tuko pamoja. Wakati wa malipo wanapata malipo yao, wakati wanalipwa mambo ya chai, mambo ya kahawa, huwa wanajazana kwa banking walls zetu sana. Ndio tukaamua hii tutafute njia ambayo tutaweza wafanyia ndio kazi ikuwe rahisi. Ndio sababu tuka come up na hii mobile banking ambayo sasa members itakuwa rahisi kwao kutolea pesa mahali popote wako. Hata loan wakitaka advance ya kuwasaidia huwa wanapata kupitia kwa simu yao. Jagoro mogirore migao mar KOP puothe Fantas Kimotho osingo ni tielo mokwongo mar gedo mar Lower Nzoia biro rumo kochopo dwe mar 9 higani. Chenro no geto bero pure counties ma Siaya kod Busia kaka achiel kuom yore mag yudo keyo mabup mar kedo kod nok mar chiemo pacho ka. Kane oloso bang' limo gedo madhi nyime Lower Nzoia mokao eka 62,500, jatelo no osingo ni migao no chiwore mar neno ni chenro makamano otieki mondo jopur ochele maromo 1,600 oyud konyruok. Kimodho ni oten kod jaod bura ma Budalangi Rafael Wanjala, jotelo mawuok e counties ma Busia kod Siaya mane wacho ni gichiwore kaka 10 counties e neno ni chenro no dhi mbele. On completion, is going to benefit around 12,600 farmers. The area coverage at the moment it will expand to an area coverage of 10,000 acres, which on the downstream, I think so far on the upper stream there's 2,500, which is already complete 100%. The other remaining 7,500 is what will come in under phase 2. What the county government of Siaya intends to do going forward is to build the capacity of farmers by sensitizing them on this particular project, and also building their capacity, and also encouraging farmers to form cooperatives. This is already ongoing, and we are going to strengthen it because the project is about to kick off. And I can assure you the commitment of the county government of Siaya in supporting this project is alive. This project is very important to Kenyans, because you see now maize has become very expensive. It is making us fight on streets. Now we must think of alternative food. This is his pet project. And among his flagship project is food security and value addition. And far beyond Bunyala, he's talking and he was engaging the CEO National Irrigation Authority for inland irrigation right away from Teso North to via Nambale, Matayos, up to Samia and Bunyala. Ramogi mane makelo giko mar weche manyien mar kagi kachero kamano kuom bedo kod chenro ni nyinga Simfros Okinda.